Ne ringre jalupo ma jahigni 29 manoyudi ka otho e sel manie tesind obila ma Kipasi e kar chung' od bura ma Suba North koro yango ni jalupo no ne otho nikech koso muya kaluwore gi derruok. Kata kamano, familia mar jalupo no to pingo duoko mar nonro no ka gidwa ni obila ochiwnegi ler malong'o ewi kaka wuodgi no ne okelo dere e sel. Jafwambo marwa Ali Abich miyo ler mar wachni. Jalupo Calvin Omondi Onditi ne otho e sendo obila ma Kipasi ka chud bura ma Suba North jumbe adek mokalo thuolo machuok bang' kane omake e abila mar diek e dala moro mantie gweng' ma Ndhoro ka lipot ne owuok ni ne okawo ngimane oko e yor derruok ka en e sel e sendo obila ma Kipasi. Kata kamano, lipot mar bero ringre Calvin Omondi mane otim gi jabero mar sirikal Laktar Leah Ubosi oyango ni Calvin ne otho kata thung' bang' koso muya bang' kane odere kotiyo gi long mane orwako. Chief Officer migawo mathieth e sirikal kaunti ma Homa Bay Dr. Kevin Usuri okoni jalupo no ne odere kotiyo kolong mane orwako kendo thone ne obiro bang' koso muya. Asphyxiation gi dholuo en odere. Koro gima nomi odeye ne law manotwe ng'ute manolierorego malo ema nomiyo odere. Koro mano ka koro muya kata oxygen ok nyal dhi e obwongone ema koro nokelo tho mare. Laktar Usuri mane oloso ka otene kod familia mar jalupo no, okil mare kaachiel kod obila mag okwach kich ne okoni bende bero ma otime ringre jalupo no ne yango ni onge alama moro amora manoyudi e dende ka okoni ne otho bang' kane osekoso muya bang' dere gi long manorwako e sendo obila no. Bende it's important mondo wachi ni ringre ne te chakre malo nyaka piny ok wayudo injury moro amora, hinyruok moro amora onge from wiye nyaka dende duto te, pien dende, chokene, lungs mage kod kamoro amora onge kama ohinyore, mak mana derruok no emokelo tho mare. Koro investigation mar gima koro nokelo derruok mare no to mano koro tij polis, mano ok tijwa kaka daktari. Familia mar Calvin ka otelegi kod min gi Millicent Onditi to pingo mokalo duoko mar bero ringre wuodgi no ka okoni kinde manomake ne ok orwako long ka bende gidwa ni mondo sirikal okaw ting' te mar iko ringre wuodgi no. To penjo mane an go kata kwayo mane an godo kanowuok kama ne entiere modhi kuchocho nonyalo twe tol malo kende modere kende. Nagombo ng'eyo ni noyudo tol kanye, noyudo law kanye manodere go to nowuok gi kinyasa. Sani nyisowa report no Omondi nodere gi long. Omondi to noyudo gang'o gi Sirwaru. Diel mano nindo goni wadwaro dieno mondo watimne DNA. Omondi pone e mochari ka. Wadwaro ng'e gimonego Omondi e sel Kipasi kaka famili. Kendo sani gimwadwaro sirikal kecho Omondi tho ka sirikal to nongima sirikal okaw ting' Omondi oiko Omondi. Okil mar familia no Albert Ongoso bende wacho ne gin kod tho maduong' e bero manotim ringre Calvins kane onyiso obila mondo mi ochiwnegi ler malong'o kaka ne Calvins odere e sendo obila no. Tho mar Calvins Omondi pod familia nigi tho kata ka ripot osewuok kama. Pod wadwa ng'eyo gima notimore, wadwa ng'eyo gima ne chief manomake kagole katere Kipasi police post. Sama no soe Kipasi police post ang'o manotimore ne nikech Calvins ni ne ng'ama osemer mok nyal timo gimoro amora. Ere ng'ama nosemer mok nyaka kata ting'o tiende, mok nyaka kata ywayo long ne malo, ni en owuon ogolo long motweyo ewi tol. Kata odoko ni duoko ringre Calvins Omondi oyango ni ne odere kende manokelo tho mare. Familia mare to penjo mathoth kendo gidwa ni mondo obila ochiwnegi ler malong'o gima nokelo tho ne sendo obila ma Kipasi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Wadhi yue moro machuok kudogo bang' daka matin to kik dhi mabor ahinya. Neno kuseoro te magu kaendi Trevor Imore ma Fidel Castro an kanyadoto.